Migawo mar thieth e kaunti ma Migori kotenore kod migepe mamoko kod osiptende mag ji giwegi ochako chenro mar chwalo thieth e kor gwenge midendo ni medical camps ma itimo e osiptende mag dispensary e gwenge ma kono mar kedo gi tuoche migamo kod ma ok gam ma osebedo ka medore e kauntino. Gilero ni okang' ma kama biro kelo yot ne oganda mondo mi oyud thieth machiegni kodgi maloyo lawo thieth kuonde maboyo mana kaka George Juma leronwa. Kwan jogo mayudo tuochego mok gam mong'ere kod dho ngere kaka non-communicable diseases kaka tuono mar kansa, adundo magwecho matek kod mamoko, kaachiel kod tuoche mane osejwang' ka iparo ni giserumo mong'ere kaka neglected tropical diseases kaka tuo mar kachocho osebedo ka koro medore e kaunti ma Migori. Medruok mag tuoche gi osetudi kod rem mar oganda e chopo osiptende sama chon mar manyo thieth kod midhiero mamoko. Duong' ahinya en ni nitie jotuo ma samoro kaluwore gi bor mar piny inyalo ore mondo odhi e referral point kama idwa ni odhiye to ok onyal dhi. Namba achiel nikech ng'eny gi thoro ywago pesa transport. Mae omiyo tend kaunti ma Migori ka okalo kuom migawono mar thieth ka otende kod osiptendego mag ji giwegi koro wuok oko mar chwalo thieth machiegni kod oganda. Chenro ni mar thieth ma ichiwo nono kod jolony itime kuonde thieth mag dispensaries mag piny owacho e kaunti mangima. Kendo ka nwadonjo by saa 2:30 ji mang'eny nosechako donjo ka kendo up to now ji mang'eny oseyudo services modhi. Nyaka kama asegikene asebook around 5 people for monego timnegi cataract surgery. Abiro ka kaka jatuo, ne an kod tuo mar pressure, nadwa nang'e ni to pressure na ni be onyalo dhi kare. Kendo ayudo ka an thuolo nikech kata yedhe omiya mondo mi akonyra godo. Nimekuja kuhudumiwa magonjwa yote hapa hospitalini. Tumeona tumepelekwa vizuri na tumetibiwa vizuri. Oganda yudo thuolo mar pimo tuoche ma oting'o mago mag kansa, mago mag adundo magwecho matek, mago mag wang' kod mamoko e kinde chenroni ma itimo kod jolony e wechego mag thieth. Cardiovascular diseases are among the high cost of mortality. But most of the cardiovascular diseases don't come with so many obvious symptoms. So it's very important, like in this activity, that we go to the community so that we screen people with cardiovascular diseases. Thieth ma otende kod wechego mag nyodo bende ichiwo ne oganda e kinde chenroni. So to start with pregnant mothers, we are offering free laboratory services for ANC profiling. We are offering free ultrasound services. And also we are offering free all other antenatal care services. Peter Mware ma en apisa matayo chenroni mar thieth e kaunti ma Migori wacho ni lek mar piny owacho mar kaunti ma Migori en geng'o tuoche gi mok gam mago mane osejwang' kaachiel kod tuoche ma igamo. What actually informed this type of services, we actually wanted to increase access to specialized services. We wanted to put an end to issues such as hernias, such as hypertensive heart diseases. Omware wacho ni kaunti ma Migori keto maino mar neno ni oganda duto oyudo thieth maber e kuonde ma gintiere ka gitiyo kod kumoro mar thieth ma ong'ere kaka SHA ma bende nyaka sani koro konyo e thiedho tuoche mathoth. Our mission is actually to offer accessible, acceptable, and affordable health services. So much Jolony e weche mag thieth wacho ni tuoche ma ok gam kata ma igamo osebedo ka nyoro oganda nikech thoth oganda ok chop e utego mag thieth e sama owinjore ka koro gisiro chenroni mar tero thieth machiegni kod oganda. Here, there is it's like a supermarket, a wide range of services under one roof. Oganda mane ochopo e chenroni mar thieth ma itimo nono mane obag e dispensary ma Oruba Deep e sub county ma Suna West wach ni thothgi bedo kod pek e chopo e utego mag thieth nikech gidak mabor kod osiptende kaachiel kod midhieche mamoko. Wanyal dhi nikech nitie seche moko minyalo yudo ka idwa ni mondo idhi e osiptal ionge kod pesa mar apiko kidwa dhi e level 4 chuni ni nyaka ikaw apiko midhigo apiko ni idhi yudo ni ionge go inyalo chako wuoth mirem gi e kore. Ni pesa ndio inatufanya tunakaa nyumbani kwa sababu ya pesa kukuja kutafuta matibabu, lakini tumepata serikali imetoa matibabu ya bure. George Juma, Ramogi TV, Migori.